ma babu wakende ma wange Kenya kama kataka odinde dwaro ni mondo mi kutugo gi babwa eka mondo mi mondo odi kamea Wai ibongo nango mzai odi enjapuo to tinde owuondore baba mona nyisi ibongo nango tinde odi owuondore ni olokore ni tinde oware dongu neno ni tinde oware dongu neno doge odi ere mara oware sago oware koso koware dongu oware amba amiye nyathina ni koso nyathina ni abeda kanyako chakacha Maya wabeda baba. Hey, to nyathina. Wabeda. So idinade, you are very smart today. Adi maber baba yawa. Adi maber nyasayo neno. Enu, mzai. Yawa. Mzai. Ayudo nyakatich. Ayudo tich. Wanyudo. Okay, lakini baba nuko sasa ni utimo na baba wanyudo. Bede urugi boundaries yawa. Ya ubiro goko kwa office wuon go kama nonango. Yo kajenda ba penji we peja chiel. Apenji kosa apenjo sirika. Apenji. Yawa ka in gi nyathi achiel ninge. Dhako to in go majaneko mopong mochope got. Mano ya mama. Odhi ego wange. Welungo mama janeko. Kasto Nyasaye manyaka laga otelo ni to miyo nyari tich. Imor koso kimor? Dong nyaka idhi e ofis dhi gone mwesi biwero kamano. Koro emwa chopo kacha gi mama gi kasto embe pod owuoyo. Nyithindo were wer ma ginene iluongo ni Enure gi Nyakochia. Dong maga joka. Enure gi Nyakochia. Nyakochia gi Enure. Ozoom kapita. Onge magepa. Ere osu. Tich mademni oyudo. Ma boys na. Demni tich moro mano tijwa. Na nyathina. Msana wole chamo kode. Sudri jomanjore gi okadwa. Jomanjore gi. Magire maketho ni ngima. Timbe richo. Mzai. Kachwadi alofu sani nyamia Silvia. Analofo to koromo kaka dware. Alofariyo kadwar. Adek. Nyathina dwa miyo abiro kode kadeke nyathi morose miyo wa Goldi mong'inore maromo kama. Ozu. Wadhi Goldi momiyo gigol no te. Dongan gibogi nyaka wadhi time. Sylvia, don't be distracted by the so-called wanaume. Nyathini do kwalo simo pile. Jakuo maduong' mang'ongo. Josiri. Nitie ng'ama simbe oselal ka. Ni odio kwalo. Ne kete urusi be umaber yawa jakuo ni kae.